foundation go biro dhi mbele. Jua kali sekta aburo romogo. Chiambi wacho ni Owalo kanyinge, ya? Ana kwayo chiambi ni mondo bi mondo wal kodaka mondo wagol jo Kenya idie. Konyalo yie, Then projects ngi osjake. Ingeni project kaka Koru-Soin dam, ya? Ma wacho. Ingeni nitie projects mosebet kachakre chon to pok gibedo implemented. Magi projects ma wacho ni kan president nyaka tim, especially Nyanza kumthurwa kucha. Koru-Soin dam nyaka tim, Kisumu airport nyaka beda nyaka upgrade, ya? Sugar sector nyaka revive, cotton sector nyaka revive, rice sector nyaka revive, Lake Region Ring Road nyaka losi, nyaka loks chike mag goldi kaka mondo pesa mang'eny kama kunye goldi ng'eny pesa odong kanyo, nyaka ket abata Migori kucha gi hides and skin factory Migori, nyaka ket potato processing factory Kuria, nyaka ket soapstone factory Kisii, gi tea factory, gi avocado factory, ya? Magi projects manyaka timangwa nyaka ket fish processing plants factories edonam. Magi agenda maga. Ok muna Nyanza kene maga botimo Nyanza to county ka county kaka an ngama nondiko kata economic charters campaign mar county ka county Kenya ka kuom 47 counties ange projects monego timi in each and every county mabu bede plan mara kaka president of the Republic of Kenya. Pero kama na Kenya Uganda oro temagi mathoth Kenya tom du kwa tokarkani Owalo is a good man but his personality can be a test. It's either better always working out. Tema chelo mantire karaka mara janya bola ngeni magi mocheko karaka ka yudo wach mari mungi kne Uganda luo kod jogo duto maneno kachiel Owalo pacheler lakini odwok mere magi ODM party piny nikech kata en achiel kuom jok ma ODM bende osekonyo